Otieno. Wachako ka jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odhi nyime kod kwedo piny owacho mar William Ruto ka giwacho ni Ruto tayo piny e tok chik kendo gi wang' teko. Mae biro mana ndalo machuok tok doho weyo thuolo jasiasa motenore kod Ruto mane bura omako. Jotelogo ne loso e liend owadgi Raila kod min jasiasa Ndiwo Mwai mane giyuoro e kar chung' od bura ma Bondo, kaunti ma Siaya. E thuolo mare mokwongo mar yuoro e nyasi mar lela e kaunti ma dalagi ma Siaya tok yiero maduong' mokalo, Raila notelo ne josiasa mamoko ei kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kwedo piny owacho mar William Ruto. Kane oloso kod oganda, Raila owacho ni wiye pok owil ni ombulu ma pacho ka ne ok ogo e yo makare kosingo kawo okang' e thuolo mabiro mar thiro chochni mar ombulu e yiero mamoko mibiro bagi e pacho ka. Yie mondo ung'e ni le mane ulawo cha onindo e thim kacha to ne gitong'o joka nyanam e agoge. Eh. Emomiyo ocho owacho ni jowacho oling' aling'a jo chien ka. Jothurwa nyawo wacho ne moko yokona ni gisebedo ka giywak to pi wang'gi dongo mana e igi. Kama nitie kacha ni Nakuru ni ewi yath to wach ni agoge. Wach ni agoge. Omiyo ogowa gini wawacho ni wuonde koloyo. Wuonde koloyo. To gini ok bi rem kama. Nikech korem kama to onge tiende mar higa ma 2027 mondo jo Kenya chak odogo mond go gwen ni dhi chung' e pap ni dhi go ombulu. Ka gisetieko go ombulu ma seche koth goyi chieng' chami ka ochopo godhiambo to ng'ato obet kama iluongo ni Venezuela ema go ombulu ma koro wacho ni ng'ama dhi ng'ama yombo en ng'ama nade. Nyaka watamre. Nyaka watamre. Jotelogo bende oseyo piny owacho mar Ruto kuom weyo thuolo jotelo ma nyocha buche omako e doho. Giseyo Ruto kuom koso luwo chike mag doho ma pacho ka, ka giwacho ni Ruto tayo piny Kenya gi wang' teko kod agoko. Impunity is insisting on appointing chief administrative secretaries when the court has declared that you should stop. I cannot see a court in Kenya which can take Waluke to imprisonment for 67 years and let him go, and somebody is charged for stealing more than 100 times of what Waluke is accused to have stolen, and you set him free. Bende giseyo yango tiyo kod kothe momedie nyinyo mag GMO. Impunity is telling the Kenyans without consulting them that you want to allow GMO foods. Orengo wacho ni tend Ruto oketo maino e seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma nyocha osedhi e yueyo kar mondo gichop singo mane gichiwo ne jopiny. You are going to hear less about Mama Mboga. You are going to hear more, give us a little bit more time. You are going to hear less about jobs. They are going to say Uhuru spoiled the country. Uhuru is not the president now. You knew he was president. You knew what Uhuru was doing. So when you have taken over, Mama Aida Odinga notiyo kod thuoloni mar kwero rowere mondo othegre gi yedhe mamero ji maketogi e mirima marach. Mama Aida ne wuoyo odiechieng' achiel kende bang' tho mar jarit mare Barack Oduor. Gima daher wacho ni jok matindo, weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira, hasira ok dibedi in min gi mirima ahinya ma ka ng'ato okosoni ni kata ng'ato omoso girlfriend ni tinego. Jotelogo ne loso e kinde mane giyuoro e liend Elida Mwai ma en min jasiasa Andiwo Mwai. Bende ne gichopo e liend ner Raila miluongo ni Jackton Ajuma odiochieng' ma kawuono.